Riwruok mar laktache motisi ni Medicine Sans Frontieres oywago chal marach mar piny Sudan ma milambo kaluwore gi lweny mosebedo kadhi mbele pinyno mosemiyo oganda odar kawuok e miechgi. Ka giwuoyo gi jofwambo, jokanyo mag riwruogno machiwo thieth kod kony mamoko ne oganda e pinyno osewo kidienje magore kuom donjore gi kuonde thieth kendo monjo ji, gino mosekelo kethruok kuonde thieth 8 ma nyaka sani oseweyo chiwo thieth n'oganda. Gikwayo kidienje magore mondo kik ter lweny e kuonde thiethgo, ka bende gikwayo oganda kod riwruoge mondo med chwalo negi sir e kindeni ma piny Amerika gi moko kuom pinje mag Europa oseduoko sirgi piny. And worse day by day because of the ongoing conflict. Now, the epicenter of the conflict has been in Upper Nile, and now it has moved to Jonglei State. In Ulang, we lost almost the stocks of 9 months of medical supplies, including food, therapeutic food, for 200,000 patients. In Fangak, we lost almost the stocks of 6 months, including surgical supplies and therapeutic food supplies as well. But healthcare facilities need to be respected, humanitarian actors need to be respected, and free access need to be ensured to all these places and to all population in need, regardless the ethnicities, regardless